Machigni kendo nyako Mungajwanga kidieny mar ariyo kendo mogik mar mbak ndalo kabene kawuono nindi siesie wantiere rapar no mano mar jangolo Tony Ndiema kabene nyaka sani ndi pod watimo mana mos makene ne familia anyuola kaachiel kod osiepe to koda jogo mine osebedo katiyo kod Tony Ndiema en odiochieng' malit miwuoro kabene thoth joluo actually Luoland at large wantiere koda mirima dowa chunyo pong kod mirima malit lakini gima Nyasaye opango wan kaka dhano dak wagen. In the meantime mana kaka naseng'isi ni kidieny mar ariyo niendi wadhi bedo kod jongolo mopogore opogore kaachiel kod producers mabende notiyo kamoro achiel kod Tony Ndiema wang'e ni yawa ere kaka gisebedo ka gintiere osiep mane mosebedo kindgi kod mano bende osenindo Tony Ndiema ere kaka ne gitiyoga kamoro achiel. Tony Ndiema ne ng'ama chal nade kopogore kod limelight kuma ne ntiere kod kamoro ganda Koleus adier fans aneno ka nigi mirima mogundho to nitie nyathi manyako moro ma aneno koro na ote ni Tony Ndiema emano chulo ne school fees secondary chakre form 1 nyaka form 4 kalure kaka min gi giwon gi nong'ielo rengo to nikech Tony nodhiga perform e gwenge kachacha to lala jathum modhio moke lwete to kamane kaka Tony Ndiema no chulo ne school fees chakre form 1 nyaka form 4 mano en adier nikech nitie interview moro ma naneno mana online kaendi to nawinjo kowacho gima chal kamano ni kopogre gi nyithindgi nitie jogo eko ma nokonyo omiyo Tony ne konyo ji kabisa mana kalure gi gigo ma wasewinjo koni gi koni magi ang'eni ma fans kata jothum ma wadhi wuoyo kod godo kawuono lin gin jothum ma be osebedo piny gi Tony kendo ging'e matut moingo wan gini mang'eny ma wanyalo timo e studio kene mana gothum kod luonge e interview kaendi to wawuoyo mana iluongo ni in a very professional way to watieko to gin gisego mbaka mang'eny gi Tony omiyo ging'eye mang'eny kendo ging'eye matut moingo emomiyo kawuono wadobedo kod kaendi mondo winjane ni ang'o mane ging'eyo kuom Tony to gin puonj mage ma ing'eni ng'ato ka nitie piny ka nitie kata ka kiwuoyo kode mana gik motimo nyalo wegi puonj moro omiyo mago ema wadwa ng'eyo kawuono akiani giseikore to kapodi wanyalo donje ote donge ing'isowa gi producer ni gieseche gi Kenya kwa Mungajwanga wadhi bedo kod engineer Ward Phoebe of course Amiso Thwang'o kaachiel kod Elito to mabende sani endi yudore gieseche gi lakini pod gimedo donje gini kabende gimbe wadwa winjane side gi gin kaka gisetiyo gi Tony Ndiema ne en ng'ama chal nade osiep kindgi kod jongolo gi kinen osiep machal nade ne mar tich koso bang' tich bende nitie osiep moro oko mar tich yes Peter Rogers wacho ni yawa lo nyonuru lo jajuoka sati sana mano oyuago Tony kanyo aneno ka Isaac Oleo wacho ni kikolo kod lino wawito jathum mpole sana may his soul rest in peace Theo wacho ni poka yuago ga jathum lakini maeto chuna Tony's vocals were something special his musical composition contained heavy metal shine on your way wodo kinyo erokamano wood madam 044 Brenda Nicole Nanjala KE wacho ni I love this song akwayo jahera toto ng'won na mama pani mano wasegoyo kanyo Kenny Korikono wacho nango lin korakore indi aneno Elijah Marshall ngiso wakaendi ni asemolo ka wuok Oyugis Nyangiela aneno maler Lin mgotesa na DJ Local Instrumentals Kamia hilo ni Kamia Sharon hello Lin kaachiel kod Koleus Sharon ka wuok Eldoret aneno maler kantiere Eldoret katho mar Tony Ndiema nokama gibuok nomaka gibuok ndi jathum maduonde mit miwuoro aworo piny osiko tok sikie Masi Ateno thank you so much ana mana ka oro emojino endo mano mar yuak pole sana Ogwela Randere KE otuo kanyo ni hello guys wodo kinyo noendo liana sana Tony litna sana may his soul rest in eternal peace Ogwela odhibel ka indika bendo wacho ni hi guys wodo kinyo noendo litna sana David Toto wodo wila lit by kilometers gadiera woro Steve Ochola thank you so much Otoni RIP may his soul rest in eternal peace Column to live one we will bury death okay one day we will bury death Mr. Speaker sir Tony Ndiema was a man down to earth Raymond Rebe netie kodwa kaendi akwayo chik iti manomendo wer kod Tony Ndiema mogi kanyo ndo Ida Eric ilongo ni Ida Eric Tony moko lit nyithiwa lakini we Nyasaye omiduong
Lin apani anno ka jothum ma wadwa gomba kago ose donjo kaendi aneno Wood Phoebe nitie kanyo, Elisha Toto be nitie kanyo, aneno ka Amiso Thwango, akwayo ni Amiso Thwango kod Elisha Toto kod en dadi episo kose engineer Wood Phoebe oseketo kamera ne maber kabisa. Jothum moko gima akwayo ni giket kamera e landscape mondo koro wagomba kama yom mondo ginen maber e wang' jowi. Amiso Thwango aneno ka donjo kanyo, Elisha Toto be nitie kanyo. Koda keni machelo ni en Papati. Papati kawuono suche dwa pogore matin dwa kata kamano kamano ahinya. Wan kod gi kaendi aneno ka wantie koda Wood Phoebe. Wood Phoebe machiegni ahinya Elisha Toto, machiegni Amiso Thwango kod Papati. Apani wanyalo chako gi Legrand. Yes. Legrand wadwa kie chenro mar bak ndalo fwane jonenowa. Aparo ni waonge duonda engineer Wood Phoebe kanyo midiso mama rwatio matek. Okang'eyo ka wantie koda sauti mar Eli kata ng'ata kopogre gi Eli gi wantie koda Miso ka. Papati akia ni duonde nyalo yudore mondo wachak kode. Uwinja maber. Wawinji maber Eli. Bakaririo nade? Omoso kanda jokara mogini okwe uru. Okwe ahinya. Okwe. Nyoro wayudo sad news mar jangolo wadwa maduong' e pacho ka miluongo ni Tony Ndiema. An aparo ni koka wacho mang'eny ogochna ona chieng' chadi nen aparo nen Monday. Nogochna ni otuo matek. To owadgi manokwongo gochona. Ne Tony tuo to nitie pesa moro mowinjore watimo godo achiel ariyo adek. Takoni kare we ang'ada ne simu matin, to kang'ado simu taoro. Kuna ni koro in wabro go mbaka bang'e, abro nyisi kaka program dhi. Kaka odhi. Kuna ni sawa. Nikech ing'eyo ni piny ka ng'ama nyakonyi kiny ok ing'eyo. En tuo ni wadu tuo ikonye kapod ongima moloyo goko kosetho kata golo mchango kosetho. Koro an nogochna sechego na react sechego. Then aneno kendo ka jothumbe wa mamoko bende no react. Bang' mano golo jomoko nogolo. Joma nochopo lwetgi ne nitie. Joma be ok nochopo lwetgi yuto mag ji bende opogore kanyal wuoye. Koro kanyo gik nyoro nyapango nagolo video mara godhiambo nyoyudo ka sepremi. Tawuok ka awinjo ni ji dhi e gesa idhi tim meeting mondo ng'ini to idwa thiedh Tony idwa thiedh nang'o tidwa timne gine kech nyowinjore tere check up mar machine. Koro sama nyo ipango gigi Tony nyo ngima. Abende yudo ka setimo shooting agolo video mara nyoro no. Adiko dhiambo igochona ni Tony otho. Koro en ni gimogoni ok inyal believe kech an ng'ama jathum moko anyal tugora post gimoro kapok abedo gi adieri mare. Koro nyoyudo mondo wanono wach ni mondo wang'e ni en adier. Onyo aling seche moko to daka matin confirm wayudo ni otho adier. Koro duto gin chenro mar Nyasaye. Dhano pango kaka dhano, Nyasaye bende pango kaka Nyasaye. To Ndiema to ne ng'at mane onge weche nikech ato to wangla kapok kawinjo ng'ama koro dhoni en gi band ne abe an gi band na koni ok ne wa sika wuotho pile nikech dich mako ji. Embe yudo ko dich gi kocha be dich gi gika koni. Koro kinde moko aparo ni manene Tony mogik ka wan Lucky Sam. No gochona ni bwana adwa timo release na moro. Adwaro ni mondo ikonyane
takone ni sawa to dwa pango shola kisama to go kode koro kwa dugo go kode kanyo to kachaka nene koro kachaka maduga neno mana interview moko kadhi mbele koro nokadonja ahinya but koro manyocha ni to gochna mana go wadgi by the way nakiaga no tu wadgi manyogo nyocha ko gocho na anyo tu neno ni magochi ni mokwongo akona ni sawa ngoma chame akona ni bwana Tony no collab kawani XB yorongo things something like that kapenda ngana timbo ko ni ose tem pim gimora mora to nge tuo me yudo kono no wadwa ni watere mo kenne gidwa tere scanning kenne gidwa tere ya to ginisa ni pesa moro rem koro kan maber ber ne kaka anyalo topa make karang'an we wangadi matin mauni we wangadi matin Eli ler mar watu akanyo mana Eli we wangadi matin mang'eny ahinya about tuo ton ero kama na inya we wangadi matin Eli duto bin kendro Eli we wangadi matin we wangadi matin okay hapa rudi asante sana hapa rudi gese chekiwa tie koda papati machigna nya papati rio nade yes Mantua karatai natumia network bro papati akeni winjo wa to inyalo nyiswa ni rio nade kama intieno hello kolo yes papati awinjo mafine koro kel penjo mondo wawuo jatelo rio nade papati kama intieno intie yamo sani be mafine baba wan gi kuyo kendo lit kuom tho mar Tony Ndiema kiani wachni ni yudo ka in kanye an gi manager na kai by the way ko wuoyo wach Tony Ndiema ten mane o update aga wach tuo mar Tony to kano chopo nyoro en amang'et joma no chopo e bura mane solo wach mar tuo mar Tony then no kachopo kalure gi 1 2 3 okanyalo wacho ni andich moro matek but ok nang'eyo gima napangre mbele no kang'eyo koro no kakawe serious ahinya anyise mondo chop kwa niaba mara mondo winj gima timre manager chopo aneno ka gitimo sama gitimo press is the same time endo gocho na Tony Osanendo an aneno mana breaking news kila ndo wudo kinye kosa nini mano gima nyalo wacho kolo kotenore gi Tony en wan joajawa waikora inyane nini waikora inyane masira moloka waikora na dongruok kiwinjo Mr. Kolo yes kaka waikora dongruok upogore kwa waikora ne to waikre ne sana indwa bet joma dongo thombe wawinjore wait nyaka king'iyo the letter Benny king'iyo the letter jogin joma ko piny sana bang to manyiso ni onge gima ginyalo rwako ne familia onge gima ginyalo konyo go at the moment joma tiyo kodgi for their own benefit koro an gima nyalo kwa bana ang'eyo ni platform omia ni agwero kamano tang'e ni gima ng'eny nene gima nyalo kwa en ni wakonyuru gimoro kapok otimore kendo wabedu gi readiness mar ubed malo moloyo ka gimoro osetimre wabedu joma rito ber kata joma chano ber kapok rach otimre waikore rach ahinya kendo rachwa wa celebrate molo ber ma ji timo okay Tony is now more popular than venye alikuwa anapiga muziki kitambo to angoma ni iminyalo wacho onge gima konye godo sani onge gima konye go familia ne donge madina beni popularity ni en go this kako the viral ne dina benian go kongima ingesaidia na ingelesha familia yulu ere sana ka Jose to kendo joaja were sana akwa jo mosa dimbelawa di unjo ma negidol e industry konyo udu mondo wabidu gi krok ne mastira mora manyalo towa kik wabidu ni masira kosepo wadwa timo ikrok moro Tony ning'eyo Tony kaka ng'at machalo nade in ang'eni ni se interact kode e thuolo matin tu kata mang'eny Kuran dong tuno sebelum kaka launching ne moro like some no timo kode gi Freddy Jakadonga I don't know ni last year I think so and don't ikimo kono kodhi mabere kinwa kode ma notiko ma fine we solved them but gima nyalo wacho ne ng'at moro ma embe na dedicated gi dream mare no
gimoro amora mano chano nonyalo influence nonyalo manyo jok manyalo influence ne moparo ni nyalo timo ne gimoro kano pango gire like some film jogi manya timo no pango ko pango Less and Love the album mare mano pango Egesa noluongo joma winjore kendo ne gitimo go I think no incorporate jite like mondo tim gire o feel gini papati nyalo timo o incorporate papati o feel gini Koli nyalo timo o incorporate Koli koro an gima nyalo wacho no socialize giji koro ngama ni gichuki kode labda ilikuwa tu personal yenye sisi hatujui off camera. Okay. Ero kama na inya papati. Aparo ni wantie kod jangolo moro bende Nyakormuga Jwanga mabene tie kodwa kaendi mana ka bende director nyalo ngiso wani giesi geki wantie koda jangolo mane sama jangolo kelo kanyo endo we mondo wadoke ote machuok. Yes. Ero kama nya Calvin's Calvo Tony Nyathinya kachumora maratari may Tony Ndiema's soul rest in eternal peace gini litmi woro lakini wan mana dhano wabodok kumanwae kokomo piny yore Tony Nyathinya kachfuana ne DJ Kolokol Instrumentals ento momako wa waduto te gini litmi woro jodalawa piny kae kidak gi ji maber mogik to bende joluo bede jogo mabendo hero ji kapod ngima aparo ni aneno ka Lin wan koda Ward Fibiel wang joika Jatalan live Ramogi TV. Mano papati ma pod aneno ka duonde winjore wang joikanyo Nyakormuga Jwanga wantie koda jothumbe upogore kaendi wadwa ni walosa ne engineer Ward Fibi aneno ka wantie kod engineer Ward Fibi kanyo endo Ward Fibi rio nade sauti paroni chalni sauti mari pod nitie gi ng'akni matin watiyo matek man mondo mione kaka wanyalo loso sauti mari gi seche gieki akia kai mute gi kori kono kose ang'o matimore but sama pod ilose kamano Nyakormuga Jwanga ka ote pod medo molo ka indira Ramogi TV live Facebook ka indira ka Onyango ja wacho ni lit sana Brenda Nicole Nanjala K wacho ni Tony Ndiema lit tok chwer remo asante sana Nyakwar Dorina wacho ni lit yawa Millicent Ching be aneno ka yuak mang'eny sana Ching Diana wacho ni awuoro tho Masi Ateno wacho ni litadir awuoro Judy Onyango shine on your way Tony Ndiema awuoro tho Deno Nyakwar Dayo be wacho ni gini omake gi bok mang'eny sana kendo yuak mang'eny Kevin Owuoro Wagome wacho ni lit sasawa Yvonne Kate lit to lit yawa pole sana Yvonne Meira Ochieng Gibson wacho ni gintie okay ero kamano aneno ka wantie kod Amiso Thwango Amiso mana kinyalo winjo wagi seche gieki rio nade Ero kamano Len gi Kolo aneno ka Nyasaye orita wan gi lit kod kuyo mang'eny gi seche gi ma pod waywago Tony Ndiema manedo jathum ma humbe lach kabisa kia ni wach tho mar Tony ni noyudi kanye to ni kawe nade mokwongo Ero kamano Kolo doni ya kene network teko awinjo ka ng'adori but atemo winji matin to mare Tony Ndiema onwang'a ka ntiere Nyanza twa nagocho dala koni koro on Monday nan gi function moro koro kana neno ka Orlando ni Tony tuo to tere Kisii koro napango ni on Tuesday kai so ade nene on Tuesday no Kisii koro bini kana vutu socha adonjo dala gimoro gokinyi adonje nindo achiew gimoro ba isaboro koro kagocho ne brother na nikech no kang'eyo kama exact hospital mantie to noko mako simu hapa ne gisuklika koro bang'e no ma anan offline kacha kadugo online bang'e taneno ka Orlando ni already Tony oseto koro nochuna makora manyo joma nosechopo kanyo mokona kama entie mana wuok machopo kuno ma anachiel kuom joma nokowe nyaka mchari mwasugile kamoro wake gima alo wacho kuom nera matoni ni una koligo wadwa
kendo ne jatho man gi talent. Iwinjo thumbe ne en ng'ama nigi talent, ne en gi sauti mamit minyalo winjo. Then kani ng'ama osechopo ire machiegni to no ng'ama jahera. Eni gima timo ga samoro wan joma samoro celebrity tek mondo mi ng'ato fwe ni jahera kata ok jahera, nikech thothne ok wathor wuotho ga. Nimar kiwuotho wach ipondo matin bende wach. Koro ne Tony kani chopo ire ne en ng'ama unyalo go mbaka. Then ne en ng'ama ler. Mano gima inyalo confirm ni Tony ne en ng'ama ler. An awuon asetiyo kode. Segoche e bane no semiya tiko unity magocho e bane karibu di 4. An oseluonga e launching mare ma perform mwatieko maber. Ne en ng'ama samanya gole simu mwamosre no nyalo gona simu. But Tony endiko. Koro tuone ni to notemo pondo ne ji sana. Then dhano nyalo penjo ni tang'o momiyo ka ng'ato otho to dhano donje mang'eny. Beta ing'ene sama ng'ato pod ngima len. Yes. Ng'ani riembo bills ne. Ng'ani timo gige, ng'ani pango programs ne. But sama ng'ato tho ok onyal riembo bills ne. Chuno ni nyaka ji chop kanyakla mondo mi okonye, nikech kata en wuon ok onyal chungo kanyo mosudi kata mowuok e hospital mochopo e muchari ka dhano ok ochopo. Yes. Lakini kingima tinyalo chako wuoth kama intie no isud the next level. Koro mamiyo ka ng'ato tho to nyaka wachokre. Ok ni ka ji ochokore kata kwayuage online to ji wacho ni ji ohero mana ng'ama osetho. Len kopo ni ng'ato achiel otho e ji 10, ng'ano nyaka bed famous nikech en ng'ato achiel. Lakini ka ji 10 otho to we ng'ato achiel, ng'ama odong' nyaka bed famous nikech en modong'. Mana dier. Kendo ji nyaka wuo mana kuom ng'ama odong' cha. Omiyo dene tho mar Tony en gima nyaka buog ji nikech en ng'ama ong'ere. To ni endiko. Koro an anyalo mana kwa Nyasaye ni okaw chuny Tony Ndiema oket kama kwe. Then family mage bende beda gi orwok. Tony ndiko. En jothum wetewa ma sama wanyalo chung'e gi Tony mogik. Onge chung' moro minyalo chako chung' kode mopogore gi ma. Koro wariwre kanyakla, wawuog oko, support ma wan godo kod fans mekwa. Kik giwewa gi chien nikech thoni. Mae sama inyalo support ng'ani. Kata ne bed ni nok idware ga chon. Ndiyo, sani koro osetho. Kata kane thume rach ni chon, sani ok obi chako goni marachno. But ng'ama otho ok nyal ting'ore kende. Wagombo support. Yes. Erokamano. Uyie uchopi, usupport wa mondo wami nyathiwa ni kopo mowinjore kod ng'ama selel. Erokamano. Unless ka in gi pi. Erokamano Amiso. Wamora inya bedo kode of course. Odiochieng' ma kawuono ni endi ka bende en achiel kuom jogo mane ne tiyo machiegni ahinya koda Tony Ndiema. Kendo apani Amiso olere maber kabisa, wacho gima mit kendo gima owinjore ni mae sama koro inyalo kawo kari sama jikoro konyo Tony mogik kata gikowe mogik donge. Wadwa ni wakaw yweyo matin kwa dogo pod wantie koda Wood Phoebe line. Wadhi bedo kode kaidi jakon mga juwa ngene mapok waloso kode nikech wantie koda jogo koma tiyo music industry kaindi ji 4 to waseloso gi 3 odong mana Wood Phoebe to en be nyaka wago kode mbaka mondo nyane owachango ewi wach tho mar Tony Ndiema nini. Jakon mga juwa yeno wakaw thuolo mana machuok mar yweyo, waduogo mana mating bang thuolo machuok. Nyakwa Ramogi gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife,
man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar Gin Kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega seje nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. Melon kipidho tielo achiel, ipidho tielo 1,000. To melon ka melon onyuolo ni melon 2, in gi melon 2,000. Wan gi tuoche miluongo ni fungal disease. Chuno ni nyaka koro imany yedhe ma pH margi ni malo, manyalo rito ni go mondo kik otob. Koro fungal disease ema theko ndalo sana en kech ikelo gi ng'ich. Koro mano bende nwasedhi mwayudo kaka onego tim, igeng'o kapok odonjo. Gima duong' gini ni geng'. Jang'ad bura Diana Kaveza okwayo ni kik jopiny yal kendo ng'ad bura ne jopuonjre ma utumishi mitudo gi nek jopuonjre wetegi e sama bende gikwedo keth makamano. Jood bura Joshua Oron, Mark Nyamita, Boyd Were kod David Ochieng oyangi kaka jood bura matiyo maber moloyo e nonro mar Infotrack e wi tije jotelo moyiere pacho ka. Onge gimoro amora mwakonye iye kanyo. Bando nyore kodonjo na nyoro ka gotieno kar saa 1. Kunde ncha ntiere iye kanyo, onge gimoro amora mwakonyo. Giwuog mondo ging'e ni tang'o manyalo bedo ni kelo mach machal kama nikech ka ok ong'i gini kwa makini pod odok timore ne ng'ama chielo kaja. Jodak kod johala e chiro mahero kwano lal maduong' tok mach muoch kendo wang'o dukni okinyi ma kawuono. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Chario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Kichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en chieng' jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang e ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio e Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Kuka, niunga Machiegni kendo Nyakoromogi jwang kidieny mar 2 kendo mogik mar mbak ndalo ka bende kano ni NDCSA waparane rapar no endo mano mar Tony Ndiema bende koka nowewa en wach malit miwuoro momako luol land kod jogo duto te fans duto te mago mag Tony Ndiema oyudo ote machuok kwa gwenge mopogore opogore pinje mopogore opogore ka bende thoth dhano paro mana tije maber kata ngolo mopogore opogore bende no medo puonjo gi gagodo ndalo bende pod no ngima mana kana selie ko ni chen kacha chande wantere bende koda jongolo kachel kod producer mabendo sebedo katiyo CSC achiel kachel kod Tony Ndiema geseche gi mana ka bende osebedo koseikore geseche gi ne inya Le Grand oseikore kanyo irio nade Amoso bera irio nade engineer Tire maber mokwongo atimo mos ahinya kuom sound ne chendo matin but roset duogen maber en kuyo maduong' sana wawito wuod Rangwe Tony Ndiema
to en gima ondiki to onge ng'ama ong'eyo chieng' mobiro thoe to bende onyalo po ji te ka ji ok oikore ne. Koro it is a sad moment for us, both the family, the fans and the colleagues, jotope bende. To gima daher kwayo en ni sama Nyasaye osekawo ng'ato, ber ka wang'iyo nang'o ma wawacho, nikech samoro wawacho gik ma wawacho to jomoko family wamedo hinyogi zaidi, nikech ng'ato wuoyo ka wacho pache to ging'eyo ni gik ma wacho gi to family margi to sama koro wawuoyo ni what are they going to, nikech iyudo ka jathum ma koro wewa ni en mane breadwinner e family mare, en mane jogo ng'iye te and everything. Koro sama uda wuoyo wacho gik mang'eny moko chomo kare, wahinyo the family kendo wamedo gi rem matut moingo kanyo. Koro akwayo oganda ni mondo wa refrain from wacho gik ma ok kel gik mabeyo kata ma ok nyal jiwo the family at the moment. Kawuoyo kuom Tony Ndiema, and personally Tony Ndiema was a close friend, kendo wasetimo kode gik mang'eny e thum ka, kendo achiel kuom jothumbe ma nyaka ne luonga ga ni Fadhi. Ene makata koromo kode luonga ni Fadhi jaduong' nang'o nyaka nene pok noluonga gi nyinga. Koro miyo en jathum bende amba miyo luor kabisa, kendo we've done a lot together. Wasetimo thum, travel kode kuonde mang'eny e yore mag thum go, kendo aparo kata kana kawo break from music, my personal manager I handed over to Tony Ndiema ma nitiyone niluongo ni Nelly. Unfortunately Nelly also passed on sometimes back. Nyasaye nokawe, kijana mane chuoge pala dandora mang'eny kabisa chande. That was my personal manager and mana tiyo kode. To kana ago break weche thum na ande over to Tony Ndiema kendo gitiyo maber kabisa. Koro en kuyo to gima daher wacho ni amor kuom step ma jothum osekawo, kendo kata ka ne wach tuo ni owuok, an tinde ok an machiegni ahinya gi jothum nikech adak dala. Nyaka ne owuok Nairobi 2023, yudo ka seche moko information mang'eny baya kata tuo ne nok ang'eyo, I'll be honest, ang'e mana nyoro gotieno piny ma tieno ma piny rugo nyore mana ang'eyo, to kachopo nyoro no tawinja no tho. So I didn't have much information, but then aduoko ne Nyasaye erokamano kuom jothum, keche Victor Kokomo no informa nyoro no kapok otho actually, gik mane dhi mbele and everything, kaka ne giromo mondo sol pesa mondo ng'e kaka nyadhi osiptal dhi konye. But unfortunately Nyasaye nokawe kamago pok otimore. Koro miyo aduoko ne mana Nyasaye erokamano, mana kaka muwacho ni everything, gik moko duto te waduok ne Nyasaye erokamano. Onge ng'ama ong'eyo chieng' tho, onge ng'ama ong'eyo ni en chieng' ma kama otho, to kata wan mana joma wantie go mosiepe ok wang'e ni ng'ane wewe karang'o. But mago kosetimore, let us remember the good things mang'ani notimo. Let us remember the impact mang'ani noweyo. Let us remember the legacy mane oweyo kane pod ongima. To warimo be gik maber manosetimo, thumbege mabeyo manosewero. We wamigi time kaka rapar mondo mi koro wawinj gik waduoko go erokamano ne Nyasaye manomiyowago gi kinde manomiyowago. It is now a time to celebrate his life, not to cast aspersions, wacho gik manono, gik maonge mokony. Let us celebrate him ne jok manohere. Let us support the family so that all of us together mondo mi wakowe wamiye befitting send off as we celebrate his life. Manik menyawacho kanyacho mang'eny, but Tony was a great guy. Nojik tuma, en ng'ama ne oero gik mabeyo. In fact, en achiel kuom jothum mane rwakore maber zaidi kabisa. When it comes to smartness, no represent the Oangla fraternity as people who were very presentable in terms of dressing, in terms of homes, kaka noero, iwacho ni ng'ama ong'eyo wach Nyasaye ong'eyo ler, and cleanliness is next to godliness. Koro iyudo ka en ng'ama nohero ler kabisa, and that shows the kind of a person that he was. Koro let us celebrate him, let us remember his good deeds, waparo gik matimo mabeyo. Tho ka en gi richo kodi kata notimori marach, wene, release e chunyi, let us celebrate him, mondo ka sa ochopo mwadhi ike to wadhiuru to celebrate gi gik manotimo no mabeyo. Maricho iweyo, ng'ato kotho ting'uono ne, to ngima dhi mbele. Mano e gima nyawacho.
Erokamana inya engineer Ward Phoebe. Mango weche mangima kabisa ma Ward Phoebe omiwa kanyo ni mae sama koro iweyo maricho manotimo ni iwene mondo dhi gi kwe dongelin. Erokamano Ward Phoebe kum thuolo matin miyudo kodwa kanyo. Ang'eni ok oyot lakini ikaw thuolo ni mibedo kodwa odiochieng' makono. Ndi wantie koda Victor Kokomo be mabe ikore kocha to sama pod ikore kamano lin ang'eni otebe pod nitie kae ndi mang'eny. Kaber wanyalo somo gimana mapiyo piyo lin gini lit miwuoro kuom lalo jathum Tony Ndiema America wuok Bonda. Asante sana. Grace Kawuok Rongo wacho ni ji wacho weche ma ging'eyo gadieri. Tuo bende kelo tho ok ni ka jathum onindo to ni mano jangolo wadgi monege mago wachore pani otema ondika na some mana kako biro. Oliver Nyakwar Taula kolo mar Tony ni to late late ndeni ngi kwe wuora. Asante sana. Analuocha awuoro kuma tho no wuoke pole sana. Onyango Agoye Kawuok Mirogi jathum lit nandi lakini amedo pare mang'eny gi thumbe nete mogik min father jasanda kachiel mar Obambo wacho ni lit ndi yawa lin korikono wacho nango korakoni ende neno Sylvester Vicky Atieno Liz Valerie wada gini lit miwuoro antie kudweche no nyaka giko Mevin James Nyasayo ketchunye kamukwe Brenda Nicole Nanjala benitie kodwa kaindi dressing code Martin lakini nen on point onge ngamanya lokalo Tony korka dressing code Jakodero KE Mayende mawuodo kinyo ba oriti woyi wadwa Osama KE benetie kodwa kaindi Tony lit ndimo gi kanyo notice nyawade mano KE kantere sindo mwalo wach Tony ni endi lit sana oyue mayom aparo ni Victor Kokomo sebedo tayari kaendi man mondo watwa kode mana kinyalo winjo wagi seche geki Kokomo irio nade to wach mabende koko makwani endi ang'o minyalo wache wiye mano mar Tony Ndiema unade le maber ahinya mana in Okay, mokwongo obro timo mos ne osiepe wede kod fans mag Tony Ndiema. Kokomo kinyalo sudo mabor matin. Kinyalo sudo mabor matin. Kinyalo sudo mabor matin kod gik mantie toki kanyo. Wakwa kinyalo sudo mabor matin kod gik mantie toki kanyo. Mar mono bas. Nitie bas koro kanyo. Kanyo koro in sawa kabisa. Sawa do? Kabisa. Okay, mokwongo wabro timo mos kod ne wede kod osiepe mag gi fans mag Tony Ndiema. And en gima lit sana mar wito jathum ma nigi talent kaka Tony. And isani gimonyalo wacho maduong' onge keto ochopo wuodhe ochopo wuodhe iwacho ni wan gi kuonde adek ma ng'ato ji nyalo celebrate kata ji nyalo stages adek ma ji ng'ato nyalo kalo kanie piny ka inyuoli nyalo kendo then koro mogik to koro en ng'ato koro program wadhi go mbele keche sama no ayudo message ni Tony owewa noyudo kane wan kod meeting to ne wan kod meeting mar kaka wadwa konye weche mag thieth and unfortunately no ayudo message ni owewa kane wan enini kae ayudo message no owewa kane wan gi meeting wadhi go mbele Being that nin machiegni nyako Tony Ndiema keni osiep kindi gi Tony Ndiema ne chal nade nen ng'ama chal nade tok ng'ama wang'eyo kaka jangolo mamorowa kod pado mopogore opogore. Okay, Tony nen osiepa kendo en one of ji ma no believe kuoma nikech ibro yudo ni in most cases Tony ne kata kubro no okelo manager manyien obro luongo manager no to luonga to wabedo piny to wawuoyo pamoja upo ni an gi problem gi manager ne obro luonga e gimora mora mane nie band ne kata nobedo ni nokati kode
but nokonsolta e gik mang'eny sana. Koro mane momiyo ng'ato ilano, ng'ato ng'eni ko believe kuomi kapod en gi teko pod onyalo wuotho. Sabe na believe kuome ni en gi talent kendo nyalo go thum maber. To mane momiyo ka wach Tony nakawo matek nikech en osiep mano believe kuoma, mano ng'eyo ni komo nyalo konya timo ma. Ng'eni jothum mang'eny kawo ga maybe nikech an manager mar jathum moro, ng'ato nyalo wacho ni kawo ni maybe okobiro iri tinyalo wuonde. But for Tony no believe kuoma kendo ng'eno kanyalo wite. Gi advice duto mana miye e thum. Erokamano ahinya. Apani kokomo kitieko to nyalo mana ko ote mag kwe ne familia kanyalore gi sani kata gosiepe gi mafans. Okay, gi sani gima nyalo wacho maduong' en ni wabedru abeda gi kwe, dhano ng'eny gi content. Wawekuru kelo content ka ng'ato osetho. Wawekuru berore ka ng'ato osetho. Keche jok ma koro moko nitie ma koro go koko e media, to be gine jok ma moko be nagocho negi mondo wa reach out ka koro Tony ni e hali marach. Nagocho ne ji severally, nitie moko ma nagocho negi nowuoyo koda marach, noduoka marach, nitie moko ma nagocho negi ma oro negi nyaka message gi blue tick, but mano ok rach, ng'ato kony gi ji te. Koro giwek kelo unnecessary drama e social media. Kane gisetamre konyo Tony kano tuo, giyie gikonye ero koro owewa. Giyie mondo gibed kodwa mondo mi gikonye mondo water Tony wamiye a good send off. An mane gima nyalo kwayo. Then to fans atimo mos maduong'. To achiel kuom jothum motegno e industry wa mar ohangla. Erokamano ahinya Kokomo Vita kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kokale Zoom e chenro mar Mbak Ndalo odiochieng' ma kawuono niendi. Asante sana. Erokamano. Lin winjo ka thoth jogo komo waloso go kata thoth ote madonjo ka ineno ka ng'ato pako Tony ni nong'e rwakruok. To kata king'iyo picha ma wan go kaendi ma ng'ama otwere maber donge. Omiyo mago e gik mibro parego. Mana kaka adwa mana tieko gi wach ma wuod Phoebe owacho ni maricho wawe, mabeyo ma wadongo ka waparego. Apani kaber wanyalo tieke mana gi kanyo. Jogo duto mooronwa ote, ang'eni jooro ote mang'eny kokalo Facebook page mar Ramogi TV. Nitie moko moro ote e namba mar 23600. Kata jogo iko mabeyo setemo donje line mar sim to ok donjre. To kata jogo mabeyo wasewuoyo go e line mar sim. Erokamano uru maduong' ahinya koa kuom Ramogi TV kod Mbak Ndalo fraternity kaendi. Waduoko erokamano maduong' kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono kawaparo Tony Ndiema. Omiyo adwa tieke mana gi kanyo. Nyinga DJ Kolokolo Instrumental oriti masani. Hansa makoro watieko chenro. Seche moko watiyo matek ne kiny mabende wanogi wakia ka bende nwane. Omiyo samoro amora ma in gi manyo komga juang ka odiochieng' no endo ka odiochieng' ma special sana e kit ngimani. Ma Nyasaye oket chunye Tony Ndiema kamoko etone familia, of course anyuolo osiepe jogo mabende ne tiyo kod Tony Ndiema. Ma Nyasaye omiwa chuny motegno e kinde lit mabende wantie godo gi seche gi nyaka kiny Nyasaye koyie. Ng'ani Lin Ramogi Nyakach orito masani.